Gini kendo, jwala pod kelo midhiero mathoth ne aluora kata obedo ni piny owacho ma Kenya nokumo tiyo kod jwendni ma ok nyal nuo mana e higa 2017. Kaluwore koda riwruok mochung' ne weche aluora e piny mangima UNEP, jwala mahewo tan milion 400 iloso e piny mangima higa ka higa. Kata kamano, mana atamalo 10 kende mag jwendni go ema inuoyo ti godo. Ojende moko e kar dak ma Kibra kaunti ma Nairobi okawo ting' mar choko taka jwala ma bende gitiyo godo e loso mwandu kaka kombe. Kaka Ray Polo koro lero, oganda nyalo bet e kombe molos kod chupe jwala kaka gin kata ginyalo medo godhro mong'ere kaka cushions. Mendi e siganano. E chuny kar dak ma Kibra, alwora ma Kowinda, Ojende nie dwar. Mwandu ma gimanyo en makende. Gikwanyo taka mag chupe jwala ma oganda wito kuonde dak kod kuonde ohala. Taka ema ondikogi. E bwo mabul mar Kibarazani Youth Group, ojende 15 oriwore mar loso mwandu kowuok kuom taka. Waluoro ka wakwanyogi kanyakla kamoro amora mwadhiye. Wa, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gigi duto. Ka gisechoko chupe mag jwala, gidok kargi mar ohala kama giyieroe chupego. Ka wasechopo go e workshop kae to koro wanyalo timo, wanyalo loso gimoro amora madwarre kuom plastic go. Chupego iyiero kendo iluoko, kaeto ituchogi kendo itweyogi kod waya kapok opang-gi e kido mar mwandu ma iloso. Kom ma ji adek nyalo betie kawo thuolo mar juma achiel loso kendo muonyo chupni madirom 1500. Chupe ma kowe kalagre to chido mana aluora. Ka wasechopo kuom loso komni, kaka kom mar two seater ni, ma wauso siling 10,000. To ka wabiro e three seater, wauso siling 15,000. Ka waduogo one seater, to wauso siling 6,000. Ka chupa loso kom, wi chupa bende ywayo nengo. Rowerego tiyo kod wi chupe e mino tonde motegno ma gitiyo godo e ting'o kombego ne jonyiewo, ka tondego bende iuso ne jo ohala kod weg sikunde e kind oganda mamoko. Ka wasegolo gigi achiel kachiel ma gibed mang'eny kama koro wanyalo loso gimoro ma kata ka tol marabora to koro wakwanyo rangi machalre. Ka waseyudo rangi kaka ma, ma a kata makwar kata maralum to waloso go tol marabora ma koro nya tiyo kata e skul, nya tiyo kamoro amora ma nyithindo tuge, kamoro amora midwa ni iti, iti kode tolno ober kendo inya tweyo kata kode osigo kamoro amora midhiye. Lony mar loko taka mwandu ok rem e kombe kod tonde kende. Ojendegi bende loso mwandu mamoko mag dusruok kaka aguch maua. Mapok wapidho, ouso siling siling 800 flowers achiel. Ka en gi plant moro amora e iye kanyo, to koro luwore gi plant ma in iwuon idwaro. En tich lila, kata kamano onyago ne rowere gi yuto kendo konyo e reso alwora ma taka jwala osebedo ka wiyo. Omiyo ojendegi kwayo sir mar yaro badgi kendo medo kit mwandu ma giloso. Program wa kaka wadwa ni wadhi mbele, wadwa ni wayud kata recycling plant kama koro wanya timo gigi duto, ok en kata loso gini kende, kata kaka wanya rego chupani mondo olokre pieces matindo tindo mwanya losogo kata okombe kata besen kata ndoo. Rowerego bende othedho ndoo maduong' mar choko taka ma gigeno keto e chuny boma ma Nairobi kaka ranyisi makare. Ndop takano omunyo chupe madirom 4,000. Moko kuom ojende matiyo kae ne othegore kod timbe mahundu kendo oseyanggi e chenro mag bero alwora kaka mane oyangi kod jatend piny William Ruto e kaunti ma Nairobi. Gigeno ni singo jatend piny mar nywako ojende e chenro mag reso alwora biro chopo kare kendo medo gi yuto. Ging'eyo ni jakinda ema keyo kendo giketo sinani e tijgi mar neno ni chan ok ochwalogi e timbe mamono kendo. Wadwa ni wandik rowere mang'eny kendo wamed tich, rowere oyud tich, wawere gi kuo, wawere gi gik moro amora maketho ngima ngimawa mondo wachak loso ngimawa e yo makare higni mabiro. Chal mar mwandu ma giloso ywayo wang' ne jonyiewo koda ne joma kalo. Omiyo gitiyo kod thuolo ma kamano e jiwo oganda mondo owit taka e yo makare. Chutho, gimany yore mag chuogo tije mamoko ne taka mag jwala moloyo tho wito takago aoyaye. Ray Polo, Ramogi TV, Nairobi. Aparo ni mano kom ma mit bedi iwacho ni manyo ni mana godhro kata cushion kaeto koro intiere gi kombi mar bei kodhi ahinya 1500. Pod e weche mag jwala en ni tend kaunti ma Kisii osingo mar dhi nyime kod timo apedha mar